Gimigao no mar somo mar twak ewi wach wasendiko 1001 letters. En gima wandiko barua mwa kendo wapenjo kata mana through go sime ne cabinet secretary kata permanent secretary ni principal secretary ni ere gima omiyo pesa pok odhi skul. Kaka kawuono ni en gima onego wawacho juma mokalo. No wacho chieng' Wednesday. No wacho ni golu pesa mondo dhi skul kapok oyaw skul. Waparo negi gol pesa mondo dhi skul kapok oyaw skul. Ok odwa ni wabro go koko ka nyithindo dhi skul. To koro sani endi winjo ka giwacho nang'o ni pesa no ibro gol jumani. Ibro yudo ni dwe moro 9 ka nyithindo osedonjo skul, pesa no pok ochopo skul. Koro nyawo no to ntiere mane ministry ka. Pani migao mar somo buono duond riwruog jopuonj mar Kuppet. Wachi? Uparo ni migao mar somo diponi obuono duond Kuppet. Nyiso ni okodew duond Kuppet e yo moro amora. Ok apar ni en kamano. En ni koro migao mar somo rocho somo owuon to emochung'ne. Nikech ok onego bed ni migao mar somo ok onego bed ni rito ne nyaka Kuppet go koko. Ka Kuppet go koko to koro nikech things odhi marach. Makech ni koro chal ka gima onge ng'ama okeya. Neno ni gine giwegi girocho mana yor somo ok ni gibuono duond Kuppet. Nikech wan ok wago koko ni wadwa mana go koko. Wago koko nikech wan stakeholders mag education kendo wambe wan jok machulo osuru ma wang'eyo kendo haki mar ng'ato ka ng'ato mane Kenya ka. Koro kwa paro negi to ok onego bed ni wacho ni gibuono mana dhowa. Nikech mano jalo gima girito duondwa to duondwa no ok gidwa tiyogo. To gin gi jok manigi mandate mar execution. Pesa no endo ok mar ng'ata ng'ata e ministry kanyo. Pesa no ok mar ng'ata ng'ata e treasury. En pesa ma opuodhi to kendo taxpayers emochulo mondo tir go support education. Yeah.